ni Kenya samoro gowi nyalo tamo chulo. To ne sirikal otimo gik moko achiel ariyo adek mag survive, mag manage, ma debt, gimiluongo debt distress ok otimore. Koro economy bende omedore, apani en about 5% kanyo. Geno na maduong' en ni bedo ni wadhi e yiero 2027, kik mi joma manage economy tim gik ma ok oriere tir ahinya, mondo kik gikethe moloyo kaka entieno. Gitem maintain kaka entieno, kendo kwadhi e budget bende kik gichak gikel budget ma nyalo muko piny kaka mane gitemo kelo 2024. Koro mane manyiso ni rochruok mar ochumi samoro jabedo ga ka yiero kayo samoro kamna kaka jalo ni seche morie yiero to nitie tembe mang'eny kuom sirikal gi jowa matiyo e treasury mondo otim gik moko manyalo miyo sirikandno yiero. To ing'eni gik manyalo miyo sirikal yiero ji dwaro none gi wang' gi. Kanyalo miyi example, higa mokadho medruok mar bei nyocha ne sirikal otemo obet mane e diere kanyo, seche moko nobet mana 3 ewi 100, kodhi malo to dhi 15 kanyo, ka ng'eny to 7. Mano ing'e ni ber kabisa. To gichako gitemo ma kaka dola kidwa loko gi pesa wa mar shilling, to en mana 128 kodhi mang'eny to 130, to nikech gik mang'eny pod wang'iewo oko, kamano bet kamano bei bet ok dhi malo ahinya. Kaka ndalo moko nodhi nyaka morie mana 160 gi wiye. Koro ing'eni magi duto gik magitemo, gichulo gowi ma gidhi giyudo Eurobond moro ma giuso maber ma gichulo gowi. To mago gik ma uso tek kabisa ne japiny. Kidhi chung' mabenjo gweng'wa ni wacho ni magi gik mitimo, samoro ok nyal yieri. Gini gidwa neno ni ndara mowuok Kalandin kadhi nyaka Bondo olose, gidwa neno ni skul otim. Koro nyalo chuno sirikal mondo otim gik ma jopiny nyalo neno, mayot neno go, moloyo ma ok nenre to bet nitie gi konyo kabisa moloyo